Juanga e chenro mar mbako romo wabedo kod thuolo mara tudruok kod jofwambo magwa mayudore e kor gwenge ma pacho ka mondo ginyiswa ni to en ang'o ma giluwo mano kotudo kopogore kod thuon wach mwatwake okinyi ma kawuono. Gie thuolo ni adwa wadhi nyaka e kaonti ma Migori watudre kod jafwambo marwa makono. George Juma ichiew nade okinyi ma kawuono ka intiere kaonti ma Migori. Ang'eyo ni luwo chenro kama bende ipuonjo jopur e wi yore makare mag pith. Inyalo mana leronwa ni nyaka sani ponono gin jopur adi misidho kondo odiochieng' ma kawuono tok yudo tiegruok makamano. Juma. Erokamano Joyce winji makare kaunti ma Migori wachio makare na dier chieng' makawuono wanero ma bende okelo kamoro achiel jopur to ai jopur go matindo e kaunti ma Migori kama bende gisebedo kimiyo gi tiegruok e yore go mag pur ma opogore kabiro chieng' makawuono nitiere ma bende kore sidho negi kondo bang'e do tiego opogore to ai weche go mag pur ma bende pur mag ohala ka achiel kod tiyo kod lony manyasani ka okinyi makawuono wantiere kod jopur ma bende osebedo piny kendo rito nyasi machal koda mae ka chero opogore ma oting'o mana wuoke Farm to Market Alliance wabendo osebedo ka koro tiyo kod jopur matindo mathoroni maduong' en mar jolo wechego mane koro chiwo makare koro wuok e kaunti ma Migori to wenye ka gedo jopur go matindo e kaunti ma Migori mangima. Adwa ni miya thuolo mondo watwak koda achiel kuom jokanyo wuok e riwruogno mar Farm to Alliance mar ng'iyo ni chieng' ma kawuono jopur maromo nade ma wadwa ni mondo koro idhi chuonegi kondo to chenro machal koda mae be osekonyowa neno ni chiwo moromo koro wagolo e kaunti ma Migori. Adwa nachak kodi chori machiegni gi ka king'iyo kacha to kuongo yanganwa ni to iluongi ne ng'awa to chenro ma kawuono jopur bende koro usidho negi kondo gin jopur maromo nade? Erokamano, iluonga ni Janet Omolo, atiyo gi riwruok mar kothe Cereal Growers Association, chenro mar Farm to Market Alliance, an kaka agribusiness coordinator ma Migori County. Kawuono en odiochieng' ma wamor ka wakelo jopur kata waluongo gi ni Farmer Service Centers. Farmer Service Centers 18 manyocha nitiere tiegruok miluongo ni Business Development and Entrepreneurship Coaching. Tiende ni jogi kuom dweche 3 mokalo osebedo kitiego gi e yo ma ginyalo loko godo paro ka gi timo services gi tiende ni ka gi train jopur kendo gikonyo jopur mondo yuto margi omedre kendo jopur okaw pur kaka ohala. Jok mosebedo ku train gi thoru maduong' en neno ni chiemo bedo makare e kaunti ma Migori nyaka sama wueni jopur gi en ang'o ma gidhi timo gi jopur e kor gweng' kachacha ka gidhi madhi konyo e neno chiemo wuok makare e kaunti ma Migori? Erokamano. Farm to Market Alliance watiyo gi model miluongo ni Farmer Service Center. Kaka nawache, Farmer Service Center en japur ma watiego kinde ka kinde mondo dhi okony jopur, odhi train jopur e yore mag pur kendo mondo japur okaw pur kaka ohala. Iyudo ni sama opure o train japur kae, opuonjo japur kaka kamoro matin yuto nyalo bedo malo. Farmer Service Center timo nigi tudruok kuond ma ginyalo yude kothe mopuodhi kod mbolea maler ma gitiyo godo e puothe kae. Matiende notimo gimiluongo ni input linkages. Farmer Service Center ni endi ochako manyo chiro. Wan kaka Farm to Market Alliance thorwa maduong' en ni wachako gi chiro, market comes first. Koro tiende ni ka chiro nitiere to kore ki idhi timo gimitimo ni kata ka nen mana puro oduma kata ka nen pidho gweno lakini ichako gi chiro. Iyudo ni jopur mang'eny kata mana keto nonro mag gik magitimore kod kipingi gionge ga godo. To ma en tiji Farmer Service Center mar neno ni omiyo japur tiegruok e keto nonro gieki. In short, gima Farmer Service Center timo, otimo gimiluongo ni last mile and first mile delivery. Tiende ni e gweng' kachacha gini jok motiegi makonyo jopur e gweng'. Japur oko wadwar ni
okawo time ne, okawo seche ne, obiro e town, odhi e agrovet manyo gik motiyo godo gieki. Farmer Service Center kelone, samo kelone chande, okonyo japur, osevoni japur pesa madino biro godo e transport ka obiro manyo kodhi gieki. Mano tijgi. Katieko kodi en ni wasono ka piny owacho temo jolo jopur matindo mar neno ni weche mag chiwo bedo makare. Nyaka sama wueni okang' mosego kod piny owacho. Be wan okang' mar nyuolo chiwo moromo e kaunti ma Migori? Erokamano, kaluwore gi thor wach mar piny owacho, wan kaka Farm to Market Alliance, wan bende wakonyo piny owacho mondo chop thor wach no endo. King'iyo Migori County wakae, Farm to Market Alliance wase chopo ir jopur matindo moloyo 20,000 ma Farmer Service Center osechopo kuomgi, ka tiegogi e kit pur manyasani, ka gitiyo nyaka gi teknolojia manyasani. Erokamano, we awuo kod japur achiel mabende osetiegi mar ng'iyo nado ni chorigi ka, king'iyo kacha chorigi ka. Adani chak ne ginyito ng'e ne tiegruok ni en ang'o misayude tiegruok ni madhi konyi e ting'o nweng'o mar weche mag pur? Erokamano ahinya, an iluonga ni Millicent Wasonga. Puonjruok mosebed kitimonwa kuom dweche 3 mokalo osekonyowa nikech wakano records magwa e simu manyasani, ma simu no bendo miwa kod kuza ka achiel kotudre kod FTMA. E yore mag bero tijewa mwatimo, konyowa bedo gi database mag jopurgo mwasav, kendo konyowa e ng'eyo ni to e ohala mwatimo ni wayudo yuto koso wayudo lal. Erokamano. Un kaka jopur matindo, nyaka samwa wueni bende uneno ka sirikal oketo chenro makare kare mutiyo godo mar neno ni nweng'o maru odhi malo? Erokamano ahinya, sirikal oketo chenro makare mak mana ni jopur me Migori County ng'eny, to jogo ma samoro dwaro mbolea ka cereals ji matin mayudo. Koro chenro mar Farmer Service Center konyo jogo mamoko ma ok nyal yudo. Watemo keto kanyakla dwaro mar jopur mar mbolea e grube magi ae, kaeto wakawe agrovet to wayudo ng'ama konyo wachopo negi, ja logistics kaka japiko matero negi nyaka e grup magin tiere e nengono maber. Katieko kodi, ang'o minyalo tim mondo wanyul chiwo moromo? Sani midhiero osebedo mathoth. Ang'o gini mapek mapod ukale kaka jopur monego tim kod piny owacho mar neno ni koro wanyulo chiwo moromo? Maduong' monego tim ahinya en weche mag pimo lo, ng'eyo ngima mar lowo, mondo sama japur tiyo kod mbolea to tiyo kod mbolea no makare. Komedre kendo weche mag kodhi, tiyo kod kodhi no makare, nikech kok tiyo gi kodhi makare ok ibi bedo gi nweng'o no mowinjore. Kaeto gi puonjruok, onego bed ni puonjruok ijiwo e weche mag good agricultural practices mondo mi japur oyud nweng'o makare. Erokamano. Erokamano kuom ler machal koda mano. Atieko erokamano. Kinyalo winjo mago mokonj pur ma bende oseyudo tiegruok machal koda mae, koro pod wago tach kae mar ng'iyo ni to kata bang' ka osechwene gi kondo, ang'o maduong' bende koro tijgi maduong' magidhi chwale kor gweng' mar neno ni kaunti ma Migori bende obedo kod chiemo moromo ka geto jopurgo matindo to ahinya e kaunti ma Migori mangima. Erokamano ahinya George Juma, ka intiere kaunti ma Migori, wawinjo kanyo puonjruok kata tiegruok makare ahinya masani kod puonjo jopur matindo, mago small scale farmers e kaunti ma Migori, mar mondo mi ojiw kata oting' malo yuto margi kowuok e sekta no mar pur. Erokamano ahinya George Juma, inyalo mana medo luonwa chenro makamano.